Duol matayo weche teko e pacho ka EPRA dhi nyime gi sumo pacho ganda e kauntis ewi chike matayo keyo teko kod nengo mag teko go e pacho ka. E romo machalo kamano e kaunti ma Kisumu, jopiny kod jodito e sectors mopogore opogore nochopo mar golo pacho kaluwore gi oboke mag chike matayo chenro mag duolno ka chije ma gichano chwalo biro tiyo kuom higni 3 mabiro. Kembe ma uso teko mag modhi kod stima kata teko mora mora e pacho ka biro chwalo oboke moting'o chenro mag uso teko go ne jopiny kod nengo mag uso gi. EPRA biro puodho nengo go motel ne chwalo gi ne jopiny. We are also developing a set of regulations for tariff setting. We are calling them the tariff regulations. They are expected also to define and articulate the framework for which EPRA is going to be approving tariffs for the country, as that is retail tariffs. Usually this is done every 3 years, and it has historically been done through a policy document that was prepared way back in 2005. So this one is now intended to align that policy with Energy Act 2019 and have the process then defined in a regulation which will allow for applications from all energy suppliers in the country to submit an application for approval of a retail tariff to EPRA in delivery of whatever energy service